city manager maboma ma Kisumu Abalawanga kanoloro kolero moko kuom gigo mane omiyo lor chiro makamano. Kata kamano johala mano ma chiro makibuye mane county ma Kisumu to ne giyuago rochruok mano mar ohala banka tend boma ma Kisumu noseloro ayanga chiro makamano. Johala ne yuak ni nokomigi notice kapok ne giloro chiro makamano. Wawinja ne report mano losnwa kod jafambo marwa Millicent Adhiambo mayango kaka johala ne yuak ni sani koro ohala margi orochore kaluore kod loro kata loro chiro makibuye. To penjo bende ni be nomigi notice kosen gino mane city manager ochiwa gokinyi to wacho ni koro chiro makibuye ibo bed kiloro. Wawinja ne report mar Millicent Adhiambo monde. Ma echal chiro makibuye tingni mag tingo taka ochopo kae mar golo taka mosechokore e chiro ni manomiyo olandlon mare apoya Odhiambo manyoro. Oko mar chiro ni e genga paya jouso manyo kama ginyalo kete mwandugi. Kai chiro wuon thoth stonde ni nono ka mwandu moko to picha mako ka wegi okoyawo. Jwala kotelnegi kod jakom mar chiro makibuye Judith Matengo kata Nyaramba seoten bomano kuom loro chiro no apoya monge milome kata notice mani ochiwnegi montelo ne okang' makamano. Kibuye en chiro maduong' mok nyal lor maonge notice okwadagi. To nyaka mi johala notice mondo gik makethore usi mondo ji ogol gigi. Gimedo ni thuolo mantie e chiche mamoko kaka Uhuru Market mani oland ni gidhiye nyaka gigol chudo korka giyud thuolo mar uso. Mondo ke Uhuru ki ang'ogi nigo na mondo ng'ato luonga gi chien nyisa ni mgari in ngalo fapar mondo mi kata siling abije maonge kata duma holo gomi sani ale fapar na digolo ne kanye gima time Kibuye kaeri be akia nikech an tax asebedo ka chulo to gine moki gisebedo ka gitiyo tijegi. Jolago kwedo ni onge ng'ama osetuo kata ng'ama osewito ngimane matiyo Kibuye kaluore kod tuo nyaldiema manomiyo lor chiro no bende giyuago lal modhuro magidhi yudo e kinde ni ma olor Kibuye. Awakwayo ni kanitie jachiro mora mowacho ni Kibipindo yudo kata mako otang'e nene kanyo osiptal mane jachiro no nie sekta mane ousango wan bende wanene. Sama nyithindo dhi yawo skul tegemeo marwa en ohalwa matindo mwagoyo monego beni ka county government nigi mpango to nyaka ginyiswa kama wadhi goyo ohala ma wan be wanyalo konyogo familia magwa. Chodhruwa mana chiro iwewa mondwa usi nyithindo yud kaka chiemo nyithindo yud kaka dhi skul. Gavana oparie wachwani ka achiel gi Mr. Abalawanga gipar gi monego gitimnwa mondo wayud konyruok. Jokanyo mag komiti mar arita kwe e od bura mamalo mane dhi nyime kod limbe margi alwora ma Nyanza kotenore kod bero sekta mar arita e kinde mane gilimo Kisumu ne gikwedo okang' mane okaw mar loro chiro ma Kibuye maonge notice mora manomiyo johala mondo giikre ka koro gidwaro mondo jokanyo duto ochan romo mar nyayo kwe mochwere e chiro no. As leadership we must listen. It's a market day. And Wananchi or the small traders had already prepared to sell their wares today. What happens when you close the market? What happens to their wares? What happens to the losses that they make? Jumbe adek mokalo, johala e chiro ma Kibuye ne obago ng'anyo e wi taka mopong'o chiro no mane miyo tiyo kanyo bedo matek kama duong' masani gidwaro en dhi nyime kod tijegi maonge songa mora ahinya to gisani ma skunde yawo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County.